Nyakoro mga juang kaka pile chieng ngeso chieng tich ang'wen ka tich ang'wen koro mokanyo sa adek to nyako bedi gi chenro mar gin kanye omiyo en kinde ma Walter Nyambaga mondo mi ogonwa mbaka en tielo mar ariyo tielo mokwongo ne otimore chieng tich ang'wen mokadho. Nyakoro mogi jomokalo ne wakelo ni tielo ma okwongo mar sigand ruoth machon Amoth Kowira. Amoth ne ruoth mane otiyo gi jowasungu kata kamano dala ne osebedo kod ruodhi mamoko. Winj mbaka kod jata chendo ni Walter Nyambaga tielo mar ariyo. Telo luwo dalagi e yor telo mar tayo piny. Onge kama nigoe ng'ato. Kata mana mawuoyo manene an senior chief makao kare to wadwa bini tie milungu Juno tin Amoth mondo kao kare. Neno wacho ni wuoth kod Odunga. Odunga ni makitingo to kadhiang Odunga ni kitingo malo iduoko kama gimobam no chien. Omiyo wan nene kudwanu wago ng'ato bura emanine en kodo kendo wacho ni bura lo tongo bith oloyo yige rombo ng'eny bende oloyo pi nam guchuth bura. Omiyo wan kama wantieni nene gibo puonjwa en bura ok ogoj. Amoth Kowira ne osiep jatend piny machon Daniel Arap Moi. Moi ne jayadhe. Ka Moi en vice president to biro kae ka tuwa lego ka to Moi ni onwang'e to puonjo Moi kakonego bet kod jatende makata ki igwari agwara to ling'a ling'a Moi no ling' Moi no nwang'o gimane odwaro gano bunne ni Moi obedo jaj osiepni nyaka Moi nyaka jaduong' otho makata ka jaduong' tho bende ooro ng'ato mondo bi oywag jaduong'. Jaduong' no osiep the late president Daniel Toroitich Moi. Jaduong' no osiep Ngita Gidel amiluongo the late Tom Joseph Mboya. Makata nyathi ma jadweche adek otho to Tom gokuku kod baba ne gibiro biro dala ka nyaka giywage. Tom Mboya nokonyo jaduong' ka ode mane DC nobedo interdicted. Ode ne nosiep Jaramogi Oginga kabisa. Ndalo KPU nene dwaro Oginga to nodhi NDC to nodhi odo George Owera. He was very close kod Jaramogi. Jaduong' nosiep Odede, Walter Odede. Okay. Ne nosiep Nindo Kanyangaga. Ne nosiep Akach. Akach maja Akach ne no obedo chief. So Western koni ne en kod osiepe mang'eny kaka Pius Gumo ne en ore to kendo osiepne. So ne en gosiepe mang'eny to kwar the great grandfather mar Raila Ng'ong'a manomiye tichni ne en kod osiep Ngita Gidel. E dalne bende nitiere nyaka MCA maparonwa kit kaka kwar mare ne ruoth. Koro to me en gima ber grach but anto anyalo wacho no ngima na mana ng'eyo jaduong' matin nikech jaduong' otho ka anje higni 13. To close interaction mana bedo kod an jaduong' nong'eya ng'ene wan joma ng'eny an ing'en jaduong' nong'eya gi nyinga kendo ka chopo timose en kwaranade to pinji ni mano mond an noluonga no mond nikech nyinga madiere no mondi to mondi biro koro gigo mang'eny mine nyalo wacho kode ne en mana weche somo an kwara ka nene abedo kode towards the end
neno dwaro na bedo kil. And then gima wunwa every time parona. Nitiere lek moro mane kweru nen go. Amoth ne jaduong' man kod Simon. Kwara bende kane wabedo go, to wan ne wadhi limo kwara mostly kane ne warango jamni mage. Koro nikech dalawa ka onge kar kwath, to ne wadhi dalawa madiere. To kidhi kanyo tiweyo dhok, tidhi limo, idhi moso jaduong'. To kudwa mosi amosa, wan joma ne kwarwa ne gonyowa kaka nyikwaye gonyi. Ane kana siling 100 manyien aneno kuom kwara. 200 manyien aneno kuom kwara. To timo kamano, kowinjo ni idhi kwath. Idhi lime, od kwara kanyo ne kos gimiluongo ni biscuits. I know it was always there. Ne nitiere gimiluongo ni skar, gunga ngano. So kitimo maber, idhi ire, to nyaka umiyi gimoro. Kendo mano nwahero ka nyikwaye korie Christmas. To wadhi kwath. Nikech wan dhok mag kwara ne ng'eny, to bende ne wan joma ng'eny. Koro iyudo ka waloso timetable mar kwath. Kibiere Christmas holiday no te, to iyudo no the first 4 days nitie ng'ama kwayo. Kamano bo nyaka Christmas rum. Koro iyudo ka in kod good rapport kod jaduong', the allow Christmas was not an issue. Nikech ne wang'eyo kuonde bende mimulo ni. Kwarwa nohero wach somo, to kod ng'at mane nyalo rango jamni magego. So kani dhi ni biro kwath, tineno kowuok to donji bedroom mare. To koduogo to miyi pesa, to ok noyieni ni yawo pesa no mbele ne. Omiyi tiketo tiumo ani rango mbele. To kane ni nyalo golo kama to kanyo mimayi pesa. Pesa nene kuyie ni neno. Kichinu paro ni no believe ni nyiso pesa en pakruok. To min utene pare nade? Wano kendo GRD Ang'wen. Jang'wen. Waya on buja bis. Waya mokwongo. Winjo koro. Kose kendo waya to koro kelo nyimega dik malore. Malore te. Malore. Bende kawacho na dik ang'wen. Masande zano dakiye nyiki. Dakiye. Nyuanji no koro kucha. Kocha bende the same thing. Kendo kocha nyarohuma kendo mojoge. Mojoge te. Bo nyango ni amak nane. Hey. Koth udboro. Moth mara kaka. Joji duoka piny. Joji ude madis maneko. Joji to negi luor rego? Owacho ne koro go mon ma koro ego mon. Joji. Owacho ne nwe riembo mon. Tiemo ni tu. Very good kod mon. Nugi beta kanyo to kigidi ndere. Osine maliche? Tiemo biro go bwa mago chaika. Kodo chapa. Chapati mokongo ka onjuro kucha to cha onjuro kucha. To loka no chiengo dogo no kunudwa gucho. Mano ne dhi ndache magonyo kone mandai. Nenwa okago ngwecho tungo manoda no kudhi. Uduogo neno go chini u. Wantu wadhi kon lala ga bien. Neno ko amoko kuna yoda. Dalu, udako bet boku dindal. Achiel kuom min utenego, ekono wane kosa maduong' mane nyal mirodhine en koso rango jamni kanie kul. To dhoge bende ne ka ok kidhi ko kanyo to kidhi ka dhok ri dala tin pa ko to kon tinye ne ani ni nduoko ka ko dhok to kiduogo to le gina tigo modio go ku mugi kwara nene ng'ama ler ma en kata koko dhi kamoro tidhi okinyi yude iduonde to rwakre maler borwako nohero Godfather to beta beti duonde kanyo mos. Idhi tipenje jaduong' idhi kure to ng'ato ok bed maler e dalane oramane kanorito dalane en gler. Kalore ni Amoth ne jado malach e dalane maduong' nikod kaka opoge e kendo kata bila mar jaduong' pod nitiere higni moingo 50 gi sane. Jaduong' ne bet ga ka
Maya kombe boro kanyo boro obiki loka. To ngene lungu ne no bima ten sana na bijo. Kwa jana ko kanene ngo kudonyo. No position. So then the gigo kapinyi di yuso kapinyi se yuso tena ko wosi kulkan. Jaduong' gima paro go maduong' ahinya kani idwaro headquarter mar Siaya. Jogem ne dwaro mondo bed got Regea. Jogenya ne dwaro mondo bed Ukwala. Jobondo ne dwaro mondo bed Bondo. To jaduong' nodhi wuoyo kode Umino Kogola. Ndalo no wode ne permanent secretary. No neno ni Siaya kako kete headquarter. To Ogenya biro mayot, Jabondo biro mayot. Jorari ada kuja bende biro chopo mayot. Gima duong' mwaparego ne headquarter ma Siaya jaduong' imanokelo. Through Job Omino man permanent secretary. Ruoth bende ne ogero nyaka kar od ang'ech e dalane e kama ne joketho ne iketie ka chame oganda. Ana feel ga kama ntiere ok obedo recognized kaka Nori bende obedo recognized though ntiere kidhi Siaya kacha to ntiere barabara mokete nyinge. And I want also to appreciate agoero kamano mjumbe malengo Usonga nyoro kobiro boro kako gedo to ogero complex mochako nyinge to lemo kaka dalaka odwaro gani kama ne namuth tiye in center ma kacha ka chiefs camp kacha gombo en gan mondo oger gimiluongo ni library mombedo named after him kichenen ngama ne no hero gimiluongo ni somo to mane bende lek manen go mondo bedien tiere kamoro minyalo nyithindo nyalo ga betie to somo no believe in somo imaloko ganda. Gilero ni kokale tudruok mare Seger School nochaki kendo nitiere ka jopuonjre yudie tiegruok. Kwarani ni kodhi school. But the kind of wisdom ni jaduong' nego was out of this world. Kendo neno nyalo neno mbele. E gechene machon mane ruoth luorore godo gi sani ogoyo chonggi nikech iga kata kamano gin achiel kuom hemko manie pachuka. Jakora Magajwang' erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ageno ne yudo mathoth eta chenro ni ne en Walter Nyambaga wuod Kowero. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Erokamano Walter Nyambaga kuom miyowa sigana makare. Mano ma en sigana mano mar jal ma bende nong'ere kanyo ni